Wan e broad based. An ok asir wach mar zoning. We mondo jopiny odhi mondo ochung', odhi olar kom, ng'ama oyier ibiro yier. Mana kaka wawacho ni samoro jatelo kata jotelo momako party leadership inyalo yudo kodhi ochuno jopiny gi ng'ama jopiny ok dwar. Kae to koro mano emomiyo gikaso jopiny gi wach mar zoning. Wan wakwedo zoning no e okang' mamalo. Kendo wadwaro ni kaber to we aweya jopiny odhi ochung' ma kata mana machung' gi jachung' kendago ochung' achung'a e mondo mi ji odhi orakre e debe kacha. Koro ng'ama ber matende ber momoro jopiny kata gik mowacho nodhi timo ne japiny odhi omoro jopiny ibiro yier. To kae to ka koro adhi e wachna mogik, adwa ni mondo aduok erokamano maduong' kuom Rais William Ruto kuom dhi thurwa Nyanza kelonwa gik ma nyocha okelo mag maendeleo ka wachako kod affordable housing oketogi aparo ni e pinjewa ma kaluo te wantiere gi wach mar SGR manyocha otero thurwa. Wantiere kod barabara ma Rironi Mau Summit Road madhi nyaka Busia. Mago gin gik ma ne pok wabedo go to timonwa mano. Omiyo asiro tend Rais William Ruto kendo wan kaka jok manie sirikal kata joluo manie sirikal kaachiel gi joma oamini kata o believe kuom broad base wasiro Rais William e term ne mar ariyo ka wasiro ka wawacho ni wanuoye two term. To in iwuon bende nok inyiso kata mana kom ma lap dhogi ndong'ne. Lap dhogi ndong'ne kom mane? An awuon Nairobi ka adwa chung' women rep. E, koro osechopo kama koro onge Gi gima UDA. iweyo ne ng'ato. Adhi chung' women rep gi UDA broad based. E, nikech onge jaluo wa mochung' to pile pile kanyocha baba nitie. Ka wachako 2013 nimiyowa mana jok ma wan kaka mine ma joluo wakowo. Nwamiyo mama ma Kikuyu Shebesh, sani nyocha baba ochako miyowa Pasaris, ochamo tam ariyo. Wang'ni koro wan kaka mine ma joluo wadwaro ni telo dhi Nyanza mar mine. Kombe modong' joma dwaro lara lara. To bende watieko ni kuch baba ma sani ng'ato ketho bende onge. Kura ma wan go en mana mar William Samoei Ruto. Kaeto koro jaluo moro amora madwa chung' obed kom mar governor, women rep, senator, walaro kombe go te onge gima Erokamano waweyo. ahinya and all the best. To wakili ndo ni wacho ni ok ija siasa donge? An adwa wacho ne jowa